endiko proposal. Yes. Paro mar gimodwa notim mondo many godo pesa. Yes. Kum oko. Yes. Mar ariyo en online writing. Yes. Ndiko ne migepe moko ma oko. Yes. Bende magin pod yore mabende pod nyalo kelo yuto ne jowa matindo. Yes. Oyudo godo capital moro manyalo chako godo ohala malek mare osebedo koyiengore. Yes. May watch online writing aseneno kokonyo ji mang'eny. Kendo ji pod time sani. Ji mang'eny ni nitie ndalo ma en piny, to nitie ndalo ma en malo. Omiyo en one of the things ke chido ka ng'amo somo ndiko koro nyalo ndika maber. Gicha bende time e odi kata mana kin gi internet out, itimatima kanyo ok nek dhi office moro. Omiyo en one of the avenues maber ne joma tindo sani ma ginyalo choko godo pesa matin aito koro ginyalo dhi duoko kaka na wacho cha gidhi gitim gima koro chuny gi gombo mana achiel. Machielo ni wacho ne online writing gi proposals to ber mak mana ni nji ko ndiko proposals nikech biga mo wacho mamiyo ji pesa gi kaka manyami kata grant kangogo they go by proposals nyaka ndik gicha ipimne gi kaka no bedi kaka gino bro kelo pesa kaka gino bro konyo oganda to ma yudo ka ngenji matindo onge kuro anada jiwo joma tindo ma jabedo ni winjowa ni gipuonjire ndiko proposals mano is the way to sell your idea okoka. Yes. Bende counties mekwa gi sirkal mamalo osekonyo